odiochieng' kata kamano matipo mar Gladys Wanga ma governor e county mano ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Juang e county ma Homa Bay wantiere gi jafwambo marwa Ali Abich. Obiro bedo koluonwa wach maluoro choko osuru e county ma Homa Bay. Ka bende okenge mag choko osuru ma bende nochor nyime kod ndalo 15 kod governor e county ma Homa Bay Gladys Wanga. Nanego bed ni rumo odiochieng' ma kawuono kata kamano ochoro ayanga. Koro wacho ni tax holiday. Koro joloko ohala mopogore e county ma Homa Bay. Jojuok ma bende osebedo kata mana kakao osuru irgi. Gibiro bedo gi resruok kendo e kind thuolo mar ndalo 7 mabiro. Kaluwore ni tax holiday, resruok mar chulo osuru ochoro nyime ka bende pod county ma Homa Bay rango okenge mag choko osuru e yo makare. Ka bende gigeno choko osuru mar siling bilion 1 e giko mar higani. Kata kamano kaluwore gi governor e county ma Homa Bay Gladys Wanga owacho ni okenge mag choko osuru okosebedo makare. Emomiyo koro ne gichungo choko osuru mar mondo mi jokanyo magi mano maromo 15 nabiro kanyakla jokanyo maromo 13 nabiro kanyakla mar mondo mi gine yore ma bende inyalo med godo choko osuru e county ma Homa Bay. Ali Abich biro bedo kaluono wach makama e county ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi manya kwa Ramogi Juang bende wang'ini en wach mane